Kisumu Abala Wanga osingo ni tend kaontino keto maino mar pidho yien e gwenge manitiere e kaonti ma Kisumu. Abala ojiwo jopiny mondo ochiw sir mar neno ni ochop kare singo mar pidho yien milion 3 kachopo 2027 e kaonti ma Kisumu. Wan gi mpango maber mar climate change. Kendo ineno ka waketo bath nderni kuma nwagole kiosk. Paro ni nwawuog Arusha gi Kigali. Kama wakole kiosk to wakele joma uso yien ma tree vendors. Kama giuse yien kanyo to gipidhe yien. To yien dongo. Ineno kaka airport corridor biro maber. Wadhi timo mano Kisumu te. Parks wa bende. Joma nwamiyo noran motamre pidho yien. Wadhi dok kanyo wadhi golo gi koro wadwa pidho yien. Koro Kisumu nyaka bed green. To mogik nitie gima iluongo ni urban resilience. En teko mane ma Kisumu nigo mar geng'o tembe mang'eny kaka flooding. Koro wan gi River Nyamasaria, gi Alewra gi Wigwa. Wadhi timo gima iluongo ni water canalling gi diking. Mo area modong' mantie lowo nyaka wakete yien. Wadwa pidho conservative areas to pigno be waneno obed channel ma ka ji odak e estate to ok uchak ne floods ka kendo. Watemo matek. Koro wapidhuru yien. Tarik 10 ka tarik 10 wabogo firimbi gokinyi iwuok tipidho yien.